Kwadhi mbele nyakoro Mgajwang' jatend piny Kenya William Ruto timo limbe ne mokwongo e kaunti ma Kericho nyaka nocham muma mar apis kaka jatend piny Kenya mar abich. Ruto mane oten gi jalupne Rigathi Gachagua kod jotelo buora manie piny owacho osingo chopo kare singo mane gimiyo oganda jo Kenya e kinde mane gimanyo ombulu e konde duto ma pacho ka. Saa 3 okinyi, jatend piny Kenya William Ruto noamule lap ma Kericho Green Stadium e nyasi mar alam mar duoko erokamano bang' yudo loch e yiero maduong' mokalo. Ruto noten kod jalupne Rigathi Gachagua kod jotelo mamoko. E limbeno mokwongo mar Ruto e kaunti ma Kericho, osingo tiyo ne oganda jo Kenya duto maonge akwede ka ok opogo jogo mane osire gi mago mane ok oriwe lwedo. We are going to make sure that we eliminate the feelings of marginalization because we have only one country to call home, and that country is Kenya. We will be faithful in the implementation of our plans that will transform our nation in all sectors. Bende osingo yawo boma ma Kericho kotiyo kod piny owacho ma kaunti no kendo chogo tije ne rawere ahinya to bang' ng'ur mosebed kigolo gi rawere ni masinde mag ng'wedo chae osebedo kamayo gi tije. Tulijenga makusudi ile technical training colleges ambazo tumejenga katika kila constituency in the Republic of Kenya, imebaki constituencies 50 na tunasema kwamba tunaanzia hapo. Tunawapanga vijana wetu na elimu ya ufundi, teknolojia, taaluma zingine zikiwemo mambo ya kompyuta na digital space, ndio vijana wetu tuwapange na ajira. Bang' piny owacho duoko piny nengo mbolea koa siling 6,500 nyaka siling 3,500, jatend piny Kenya William Ruto osingo medo duoko nengo mbolea piny nyaka siling 2,500 kochopo dwe mar 12 kaka achiel kuom yore mag bero pur e pacho ka. Tayari exercise ilikuwa inaanza, lakini tulikuwa kidogo na watu ambao hawakuelewa ni nini tunatafuta. Mimi nataka nimwambie bwana governor, you will do your part and the national government will do its part. We will get at least 1,000 acres for the expansion of Kericho County. Ruto ywak ni sirikande noyudo piny Kenya kamarach mokalo ahinya yor uchumi ka koro osingo bero ngima jo Kenya koriwo koda ka duoko piny nengo kit somo manyasani mar CBC. Wale ambao tulishindana na wao watulize boli, waliharibu nchi yetu, watupatie nafasi tuifanyie ukarabati na tuipange iweze kwenda mbele. Even as we run the process of reform of our CBC, we will make sure that education becomes affordable. Ma en limbe Ruto mar ang'wen e nyasi maduoko erokamano bang' donjo e apis. Nochako gi kaunti ma Kiambu, Nakuru kod kaunti ma Homa Bay. Kwadhi mbele.